wach ni kuomi kane pok wadhi yweyo matin. Naloso ewi teko ma komiti nitiere godo. Kuom ranyisi koro nang'iyo komiti mar budget. Mana wacho ni kiwinjo kancha ne jatend kweth manok gi jatend kweth mathoth loso. Kancha ne giduoko ywak mancha ne ogol kod Ombuko Milema ma en jaod bura ma Muhaya. Ni to dibed ni komiti gi be samoro nitie joma ne osebedo katiyo kodgi motelo e yo mar rietha ma giketo omenda mag OI kata omenda mathoth ne gik modok korka korgi. Kichiwo ranyisi mane gichiwo mar Ndindi Nyoro mane otelo ne komiti no. Kata obedo ni mago wanyalo wacho ni gin wacha nikech nyaka to bi tim nonro mayangi kech Auditor General nitiere kod ting' mar biro chiwo report ni to dibed ni Kiharu ne miyo pesa mathoth moloyo kata. To gima nitie kanyo en ni komiti gi mana kana wacho motelo gin tiere kod teko. Gin tiere kod mbi. Ng'eni ka komiti ni ema biro kawo kada ma pach jopiny kapo ni loso budget. Pach jopiny udwa ni mondo maru time nang'o. Udwa ni time nang'o. To gine met sama koro ikawe to ng'ama kawe en jathuru. Kiweyo weche mago kabila tenge ni kore dok ikuongi bedo dhano. To dhano nitiere kod mano ni ng'ama timo gicha ng'atwa anyalo wacho kode dhok mowinjo. Ok awacho ni koro atani bo bedo ka wuotho ka timo participation gi dholuo. To nitie gik moko mowacho ni common sense ma samoro kata ko wacho to mane ka gik moko thoro timore. Koro komiti gi nitiere kod teko momiyo ineno kata kilarogi. Ok dibed ni samoro ni ng'ato nyalo paro ni komiti gi be samoro nitie pesa mathoth ahinya ma koro imiyogi kaka osara. Nikech ng'eni kata mana allowance moko mane imiyogi kinde mokalo ka thoth gi nondus oko. To teko ma gicha nitiere godo, teko mar duol manitie go, teko mar kalam ma komiti go nitiere godo. Omiyo oyudo ka koro gin komiti mabedo maber ahinya ne jogo ma oyudo thuolo mar kawogi. To gimachielo ma winjore bed ni walosie ni ma ok ng'isi ni koro jotelo ma omiting kaka jood bura owinjore bed ni koro kawo thuolo ni mar tiyo kode marach. Nikech koro ing'iyo ni samoro neno ni koro komiti gi un mauntie un mutele gi gite. Ing'eyo ni CDF miwinjo ni ji tiyo kode e yore mopogore opogore. Tadieri makende en ni CDF ikwalo be. Nitie joma kwale, nitie joma tiyo kode marach, nitie joma tiyo kode kind maber gi marach. Koro bedo ni un ki kod teko e od bura, ok owinjore bed ni koro nyiso ni koro matin momiyicha idhi chak ikwayo ni koro medi mang'eny kata matin momiyicha itiyo kod arietha. Emomiyo nyicha ni lweny wuok e wach mar Ndindi Nyoro nang'o omiyo en ogero udi kata klese man nyaka gi kabros moko ket nyaka tile e wigi moko go simiti mong'ith nyithindo bi puonjo nono to jomoko ok nyal. Winjo ka Junet Mohamed wacho ni gisebedo ka giwuotho gi wich kuot nikech iwacho nang'o omiyo Ndindi Nyoro time uno kotim. Koro ka untiere kod teko ma sani untie go ni onego bed ni koro wang'iyo ni dibed ni bedo ni Ndindi Nyoro ne nitiere komiti mar budget cha emano miyo nyalo timo gika koso. Dibed ni nokwal adier koso notiyo atiya gi CDF maber. Tana nyalo duoko gino motelo ne mano ni CDF pod inyalo ti godo maber kaka entiere cha makato komedi mana gimoro en mana pangruok mar jood bura gi. Koro teko ma giyudo e od bura gi gine ni teko gi ok gitiyo godo mana mar mondo mi giberre go gin giwegi to gitine godo jopiny kokalo kuom agulu ma oseketi kata omenda moseketi mag CDF gi. Ging'e ni CDF itayo gi jopiny to gin gitiyo tich mar bedo basia mar ng'iyo ni to itiyo kode e yo machalo nade. Kik ginyorre i CDF magikone ng'at machielo biro bedo ka loso gi maber kama chielo to in mari ni ok ber to teko be pod ne untiere godo e od bura achiel no.